mar Siaya nyakora moga jwang wadane mondo mwawinja ne pach jodak ma Siaya kotenore koda chal mar uchumi ma pacho kae nyaka sani tok mwan godo embakoromo. Asante sana na kujia moja kwa moja kutoka eneo la Karapul. Karapul ni eneo moja kati ya maeneo hapa mjini Siaya. Na hapa nataka kuzungumza na wananchi kujua hisia zao kuhusu uchumi wa kaunti hii na Kenya kwa jumla. Na hii ni baadhi ya maoni yao. Niluonga ni Christopher Juma, an Siaya ka. Ayudo ka piny wang'ni upogore kabisa. Kendo awuoro nono jok matiyo. Piny Kenya yuak e konde te ni piny rach. Dhano chiemo kibati-bati, ji mang'eny nindo kech. To gini waseyuago ma kata kuma koro wachomo onge. Kaber to de sirkal mamalo onego bed ni rangowa ni to jopiny wachang'o mondo mi ong'e ni jopiny yuak to yuak gadier. Piny tek ma iyudo ni ng'ato duong' to onge tich, to onge kata gimocham, to nyaka wik achiel rum, ko onge kata siling 100. Siling 1000 ni tinde ji neno mana e picha. Gavana Orengo range gimoro madiwang' ijolgo kaunti ma Siaya mondo mi kaunti ma Siaya jogi obede maberber. To president imbende winje ywak ji. Ayie ni wacho ni piny ni yudo nono. To range osiepna. Rangie dhano tho e Kenya ka, nyaka jou dhano tho. Sani endi onge kaka dhano tim. Ani luonga Moyo Duol, aok Siaya ka, area ma Karapul. Ago erokamano ne sirikandwa. To sirikal jopiny hinyore. Ngima masani wuon kwa ng'ito ngima to change. King'iyo kod higni mosekadho chien kata loje mosekadho kwa compare guma ngima o change do kata nengo fuel no idha dichiel gi kila kitu no dhi bo change mangima mara yema kawaida ni koido kaino kadho ni shida to ikanti ma Siaya wan kod gik moko monego ben dongruok kaka Dominion Siaya Dominion kendo romo sab Siaya yo maber kes Dominion kama ko lose yo manolose go kane Dominion wuok nido kano okonyo raia ma kawaida ne konyre ido kata kinyalo moko kod wan kata ka chiro tek tiwacho ni watingi ka gia deus kata kama tido ka konyru pesa nitiere sani kata na ng'ama nyiewo gino emido ka ng'ata tido ka kila kitu ena ywago pesa gavana mamarwa James Orengo di range gima kelo dongruok ne raia ma kawaida ma piny ni mondo yudie kaka dongre raia ma kawaida yudo ka en seche te osika siki chuodho ka mondo miyo ng'ama diting'e malo ina gavana ma kiting' maria ka raia ma piny ni do yudie pesa bende bedo yudo ka oting're malo yudo ka seche te ka piny tek malo kuro yudo ka raia ma piny ka en shida kech koyudo pesa ento pesa ni ruo ma ok nyal konye kata ko chiemi ot shida nyathi ter skul shida koro gavana goye mariek mondo raia ma piny ni oyudie dongruok rangie development body ket wa Dominion weling en tidia kata to linga nono lingne chande kitime dongruok ka chande nyalo konyore ma kawaida ni wan wa compare kod Dominion kane en kacha ido kane mchele ido kane ngone ne piny ne yot jatelo ma Ruto parie pinywa parie Kenywa fuel hinyo raia ma kawaida fuel kan malo kila kitu shoot kech nengo pikipiki wacho nengo pikipiki bro ibo kel ma stima mano ok bi konyo wasani gima sani en nengo fuel ma kidwoko piny raia ma kawaida boyudo konyruok. Ago erokamano. Luonga Daniel Oduor ma wuod Kemo dak Siaya ka. An aonge weche mang'eny. Weche mada wuoye na weche moko ariyo adek moko. Mokwongo ochumi to wang'igo kaka rachno. Wabro kawe kaka wakawe no. Gima ang' watimie onge nosebedo. Namba ariyo. Awinjo ni baba owuok dwa dhi kuma dhi mtetezi wa Kenya onge. Wan kod doge lwet nono mane wach man go onge wach. Naam, ndizo hisia zao hapa wenyeji wa Karapul. Siongezi sipunguzi na kurejesha studioni. Mimi ni Mulindi Keri. Erokamano ya Mulindi Keri. Karapul olerio makare. Ng'amogi krodo matindo tero wa EU. Wabolo sotwak makamano kendo e studio karaka. Kata kamano mane pach jodak county ma Siaya. Geno ni CPA Evans Ogutu ne winjo pach jo piny bende county ma Siaya kaka ne giloso ka giwuok achiel Karapul. Adami thuolo mondo med gi wach mari